Orujo kanyanama en okinyi majaber chieng' tarik 23 dwe mar auchiel higa mar 2022. Kamoro moro mintiere arwaki e chenro mar Piny. Nyinga Sharon Ong'aw. Oyawre nyako Ramogi Ajuang kamoro moro ma intiere okinyi makawuono. Kaponi nenowa kowuok e tung' nam Lolwe nyaka e tung' nam Chumbi. Machiegni e chenro marwa mar okinyi makawuono. Nyinga Joyce Oduor. Nyako Ramogi Ajuang arwaki ni machiegni e chenro mar Piny kiyudo wa kuonde duto mag piny Kenya kata mar Afrika kata gino pinje maoko malibamba jo diaspora orwako ni machiegni e chenro mar Piny. An nyinga Cleophas Oluoch. Joyce oyawre kiwuok e tung' nam Chumbi. An kawuono awacho ne adhi abaye kadhoat na bing'eni wachiegni chomo giko dira. Wachako ikore ponono anyalo dhi bayo kadhoat nam Chumbi. Iwacho ni idhi ti relax matin kiduogo wuok ti to dendi ogonyore maber kata kamana chiew maber. Chiew maber. To Cleophas ka ji dhi chamo relax ayo kadhoat nam Chumbi kocha an antiere makare ageno ni in bende chiew maber. Amba chiew maber. Otheono piny nono wagonero kamano. Odong' mano odiochienge 46 jochomo yiero. Tin manade. Owacho ni oringa dwe achiel odiochienge 15 to ochopo. Ing'eyo odiochienge 2 kata 3 mogik mano onge kampen. Sani kampen pod nitiere. To kampen bende chuchieng. Kamano. En gimoro magombo rito ni bochalo nade. Kasano aneno ka jochung' mopogore loso kendo giwuoyo e gik mathoth mosebedo ka timore. Okinyi makawuono report mantiere ni jal achiel kuom ji 5 mane oyude ka onegi e masira. Wacho ni masira no ma jogono negi yo moro ma ji ok ong'eyo ahinya e bunguno ma Kijabe. Achiel kuom gi koren jachung' mar komno mar MCA county ma Nairobi kae kendo butiko mar Jubilee. Naneno ka en jachung' ma Kasarani mar MCA. Ten wach moro malich ka bende odiochieng' manyoro kata mana kan watwake. Dibed ni kembe mag go punda ema bende gisani koro oloko yo machielo ma bende koro gitiyo godo. Nyalo bedo konya ng'eyo kata kamana ng'e ni obila kata bad sirikal lach pod itimo nonro makare e wi nek machalo kamago. Ka wach maduong' ma jo oganda osebedo ka medo sayo ahinya en yo ma ojende mathoth tiyogo mag yudo omenda. Wacho ni nitie yo mathoth ma ji osebedo ka donje. Wacho ni pesa mane mbui ni wacho ni en cryptocurrency kaza en bitcoin itiyo kode yo machalo nade. Bende nitie weche moko maliekore kage kacha mago ripode ma obila kata ofon kich biro mana luwo kendo bo neno ni jok makamagi notho yo machalo nade. Ka wacho ni nitie mana nyadendi moro mane okawo jal achiel mane nitiere kanyo obegi. Wacho ni okawi kendo teri kumoro kendo kanyo mirome gi thoma eri. Yan moro maleta yi. Wanyalo wacho ni ojende masani ponono giero pesa mabiro piyo. Ok gidwa tiyo matek. Ponono ng'ato nitiere kata kod oboke mage mag somo mar adiera gi lony ma intiere god. To koro noni ka ponono chako timo kata ohala e mbui kacha mana ka Cleophas wacho mago mag cryptocurrency kata bitcoin to nyalo loso pesa kata mwandu mapiyo. Mane ma ponono miyo gidonje weche makamago to moko kuom gi ponono koro kaka mwaneno molalo ngimagi go en wach malich ahinya kendo en kuyo ne anyuola margi. Olit kata mana kwano no kram na matuta ngeni nonro makamano bendo biro kelo kinde mobiro. Nitiere achiel kuom rawera to kram na kendo ng'iogi gin mana rowere. Nitiere achiel kuom rawera ma bende nani iye kanyo wuon gi nong'eni notiyo tij ng'ado ne ji otiko mar ndege. Wach makamano bende nyako Ramogi Ajuang pod itimo nonro makoni kod pocha mana kaka pile chenro mar Piny kachakre sani wadhi godo nyime nyaka kidieny mar mbaka oromo ka bende chenro makama biro romo sa 5 mar onyango. Odiochieng' makawuono waikoni mathoth bang' ma adhi kelo ni weche manyien mar mondo mi bed gi ng'eyo gik mane otimre nyoro gotieno kanyakla gi kawuono gokinyi. Bang' mano wadonje kidieny mar nonro mar gazet. Cleophas neno ka nitiere gi gazede mathoth kanyo. Cleophas neno mana kawe gi kanyo. Inyalo mana neno ka Nyako Ramogi Ajuang gi thoth. Kendo wacho ni magi mana magi ok jondiko kende. Wan ka gi The Standard, Daily Nation, Business Daily bende nika. Business Daily lieko mana kanyo ni Keroche koro ok biyaw mano kaluwore kod kere. Kako machielo koni wacho kanyo ni Jous Bunde kata Magina pachoka en ang'o motimore nyoro Kilimani. Ka machielo ma The Standard wanono weche go mag siasa ikete mana ka koro kanyo sa 12:30 mar okinyi adhi bedo kae kod jafwambo marauma ma Radio Ramogi Collins Okaka. Kik idhi mabor nikech kawuono wadanone ma ibed gi siso ahinya mar dhi nyiewo gite kawuono kamano koro intiere. Mana kamano bang'e Joyce. Tok mano Nyako Ramogi Ajuang wadhi bedo kod twak mokwongo e chenro mar mbaka romo. Kawuono
tarik 23 dwe mar auchiel higani mar 2022. Piny ngima jadhialo odiochieng' mond liete odiochieng' machalo kamae. Mane twak mabende wabiro bedo godo e twak e chenro mar Piny mabiro chakore kanyo saa 1 nyaka saa 2. Kabende wabiro bedo kod mond liete kaachiel kod migawo kata riwruok ma ok mar piny owacho mabende siro mond liete pacho ka mar mondo mi otem manyo yore mag bero ngima mond liete e pacho kae. Tok mano nyaka Ramogi Ajuang wabodonjo kaka pile ka en chieng' tich adek, tich ang'wen ka tich ang'wen wabedo kod poko pogore. Sharon, poko pogore kawuono akia ni dwa nyisogi ni en kit pok mane munono kose mano girita rita. Wawa nyisgi duche ma kawuono nenyi dendni kawuono poko pogore en maru. Kit pok mabende dhi kelo duche ma kawuono en pok mar loso wigs mabende choluongo ni ogudu. Ikete mana ka mar mondo mine kaka wigs iloso. Bang' mano wadonje kidieny mar mbakoro. Penj ni pok ma kawuono no bende winjo ga liet kuro ko. Kata kamano nyaka Ramogi Ajuang wadarango ni ikruok chalo nade odiochieng' ma kawuono gi odiochieng' mabiro ka wachomo yiero mabiro. Mano ikruok ne yiero mano mar IEBC. Be giseketo ikruok makare. Buche mathoth masani itero nyaka e doho. Dhi duoko chenro gi mag ikruok chien gi okang' machalo nade. Dhi bedo kod jalony e wechego mag chike kaachiel kod janon weche mag siasa e kindeno mar mbaka romo. Kik idhi mabor, okinyi ma kawuono nikech wapango ni twak mong'ith nikech mbaka romo bende watudore kodi wawinjo duondi e kaunti kama intie kanyo. To bende wadhi bedo kanyo kod chal mar fwambo ka wakoni weche manyien ma waluoni okinyi ma kawuono kata odiochieng' ma kawuono. Arwakni machiegni tudore kodwa sani wantiere live Facebook kacha mana achiel kachiel e Facebook mar Ramogi TV, Ramogi TV KE e Twitter, Ramogi TV Kenya Instagram. Tudore koda bende kuonde tudruok duto mag Facebook, Twitter koda Instagram @Cleophas Oluoch. Nyaka Ramogi Ajuang an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_, TikTok kacha bende yuda Joyce Oduor_. Mana kaka pile nyaka Ramogi Ajuang abende tudri koda e mbui maga koriwo Facebook, Twitter, Instagram, TikTok duto te iyuda @Sharon Ong'aw. Machiegni e chenro makama nikech ma NONRO Piny. Waid thund weche. So today we flag off the immediate issuance of approximately 1 million title deeds across our country. Vijana wa Kajiado muko? Mtu asikuja hapa akawaambia ati vijana tibi mwambie no. Siasa mbaya, maisha baya. Kwa hivyo ukichaguana vibaya maisha itaendelea kuwa nini? Hatutaki kuona kama mifugo zinakufa wakati hii ya ukame kwa ukosefu ya maji. Tulisikia nduru, watoto wetu wakipiga mayoye, ndio tukatoka kufika shule tukapata watoto wetu wengi wako nje, wengine wamefaint, wengine tu wanalia. Kuuliza wakatuambia classes zilikuwa zinataka kubomoka. Mana kamanya kwa Ramogi Ajuang machiegni e weche manyien okinyi ma kawuono nyinga Sharon Ong'aw. Kwa chako ni obila makedo kod njore ochako nonro ewi bunde moko 22 mane oyudi e ot moro e kar dak ma Kilimani buore Nairobi. Ken Lugwili ma en wuon apisi mane oyudi e bundego ne omaki kendo dadhoge gi obila mag okwach kich e tesend obila ma Kilimani odiochieng' manyoro. Applewood Park e kama Ken Lugwili osebedo katime ohala mar bunde. Kendo kae mano yude bunde maromo 22 makoro nitiere lwetu bila ka obila mag Anti-Terror Police Unit osekawe kendo nonro chakore. Wuon ot ma Lugwili osebedo katiyogo kaka pisi mare nodhi mondo pe wi gowi mar ot maromo $4,962,990. Kanyo ema norome kod bunde ma ok ong'eyo kore kendo ywa yamo ne obila. Kaluwore go bila bunde 22 kido mopogore opogore kod risasi maromo 565 ne oyudi e odno manitie orofa mar 4 e ot ma Applewood Park. Lugwili ne ochwale tisendo obila ma Kilimani kama ne odaye dhoge gi obila mag okwach kich mondo ler gima ong'eyo ewi bundego. Okil mar Lugwili Simon Mburu kata kamano wacho ni Lugwili en jaohand bunde mopuodhi kendo ni ne ochiwore en owuon e lwet obila. Our client is a licensed firearm dealer. He has all the requisite licenses to conduct his businesses, and
The issue is now under investigation. So once the investigations are complete, we are going to confirm that indeed he has done nothing wrong and is going to be vindicated. So the intervention of the police is just to confirm the validity of the licenses that we hold. He has actually brought himself to the station for confirmation, and that is the process that we are going to undertake. Mburu koni onge ketho mora mora manopedhe nyimgi kod obila mag okwach kich ma Kilimani ka gigeno yudo ler kotenre gi meko mar Logweli. We do not know the accusations yet. So the issue is that the guns were just recovered from his premises, which is a licensed gun dealership, and they were brought here. So we have not actually been, he has not recorded any statement, he has not been interrogated, so there is no accusations leveled against him at this point. We're going to follow up with the investigating officers who are going now to inform us on the next course of action. So from there, we are in a position now to know and actually confirm that he has been taken to a particular place, because wherever he has been taken, it is his right for representation, and we have to be there as his advocate. Olero bende ni kaka okinde mag Logweli ne okomigi oboke mora mora mar doho manchiwo thuolo ne wuon odno mondo mi odonje odno. We are also trying to verify from our end what was the status upon which they were able to break and enter that premises. So those are things we need to verify. Whether there is a court order, that is information that we do not know. We have not been served as his advocates with any court order to break into that premises. So that is something that we need to verify and find out what is the veracity and what was the status or under what authority they did enter into the premises. Bang dadho ogete sendo obila ma Kilimani, Logweli ne okaw gi apisa mag obila makedo kod njore ATPU ka ok ne giyango okang' machielo ma gidhi luwo kode. Nyakoro Mgajong mano report mabendo nochiwnwa gi George Bati. Kodhi nyime ni jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta oyango chenro mar chiwo obok mag lo milion 1 ma ibiro mi weggi kuom thuolo mar jumbe 3 mabiro. Uhuru osingo chenro mar chiwo oboke e yo manyasani ma wacho ni osemiyo sirikande opuodho obok madirom milion 6 nyaka ne odonje e telo. Simfros Okinda nigi ler mathoth. Watwe Nasoro Mombo Mavuche. Odiochieng' ma kawuono jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ne ochako chiwo obok mag yango lope madirom milion 1 ne oganda mosebedo kod midhiero mar lo kuom thuolo malach. E chenro no mane obagi e od romo mar KICC, Uhuru ne ochiwo obok mag lo ne counties madirom 27. County ma Meru ema ne oyudo kwan man malo kod obok 450. Kiambu noyudo obok 326. KAJIADO noyudo obok 313. E gwenge ma Nyanza, Siaya notelo kod obok 295. Kiluwe kod Kisumu manoyudo 241. Kaeto kaunti ma Kisii noyudo 53. Piny owacho biro chiwo obok 6,700 ne jodak e kaunti ma Isiolo. Kamae e thuolo mokwongo ma jatend piny chiwo e obok e kaunti no. Piny owacho osingo chiwo obok milion 1 e thuolo mar jumbe 3 mabiro, lope manengogi romo siling bilion 100. Chenro mar chiwo obok medo fuong'ruok ne weg lowo mosebedo kadang'ni kamanyo obok go. Ka jatend piny jiwo oganda mondo ti gi lopegi e nyayo dongruok. I also observed that individuals living on untitled land could not develop the land because they knew in any instant they could be summarily evicted. Another area that I have been extremely proud of is that we have secured our natural resources and heritage sites like the Mau Forests, the Nairobi National Park, our City Park, the Masai Mara Game Reserve, amongst others, through the issuance of title deeds. Uhuru bedo puoyo chenro mar chiwo obok e yor lony manyasani mar mbui. So ladies and gentlemen, as we prepare to hand over the baton to the next administration, we must continue to pray and remain confident and work towards getting an administration that will build on the foundation for accelerated reforms in the land sector and scale up of the issuance of title deeds to individuals,
communities, to companies, and to public institutions. Nairobi County is now fully digital. We just hope to stabilize it. We just hope to stabilize it by the time of the transition, Your Excellency, and we are currently preparing Machakos, Kiambu, Murang'a, and KAJIADO for the rollout, Your Excellency. So we are ready for the national rollout. Telo mar Uhuru Kenyatta osechiwo obok mag lope maromo milion 6 chakre higa mar 2013. Obok mane oyangi kawuonogo igeno ni biro chopo ne weggi duto kochopo tarik 8 dwe mar 7 higani. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kodhi nyime gi weche manyien na tiri nyaka weche matimre e kaunti ma Samburu. Kweth mar Azimio ne odhi nyime gi sero ombulu e gwenge ma Samburu kama gisingo tieko midhiero mar nok mar pi kod kech ma jahimo jodak e kinde oro. Eric Owenga pod luwo limbe Odinga ka olero moko kuom singo jo Azimio ne jodak ma Nyanduat ma Ugwe. Odiochieng' mare mar ariyo e gwenge ma Nyanduat ma Ugwe, kweth mar Azimio nochopo Samburu kuma ne gitimo limbe alwora ma Baragoi kod Wamba. Odinga nolero jodak ma koni osebedo ka kalo e midhiero mar oro kod kech manego jambgi kinde ka kinde. Hatutaki kuona kama mifugo zinakufa wakati hii ya ukame kwa ukosefu ya maji. Mpango ingine tutaleta ni mpango ya bima ya mifugo, livestock insurance. Tutaweka bima ili kama ng'ombe yako inakufa, wewe unapata pesa kutoka kwa serikali. Sawa? Sawa. Hiyo itafanyika ili wafugaji wasiwe kila mara kwa mara kama kuna kiangazi wanapata hasara kubwa kubwa. Kae Odinga nosingo keto chenro makare matieko nok mar pi ya alwora no. Sisi hatutaki Mkenya yoyote awe na shida kwa upande ya maisha. Tunataka watu wetu wote tuwainue. Watoto, kina mama, vijana, wazee, wote katika taifa letu. Jotelo mag Azimio nogone Odinga debe ka gisemo jodak makoni mondo kik sir lwedo jatend kweth mar Kenya Kwanza William Ruto. Najua wanatembea hapa watu wa UDA, nataka museme mpaka wasikie ni nani tunapeleka State House tarehe 9 mwezi wa 8 tunachagua nani? Raila Amolo Odinga. Umesema 6,000 kila mama atapata na kila mtu atapata. Tunajua itapatikana. Kiangalia presidential candidates wote baba ndo amewaweka kwa roho. Baba amesema kutakuwa na maji kwa kila boma. Lango Odinga nomedo seyo jasiasa mabende gitudo kod mibadhi. Tena sasa nikiwa hapa Wamba narudia, William Samoei Ruto hatakuwa president wa Republic ya Kenya. Wangapi wamekubali ya kwamba watapigia baba kura tarehe 9? Baba amekuwa na nyinyi wafugaji kwa miaka mingi sana, na rekodi ya baba inajulikana. Na historia ya baba ni ya kutetea Wakenya na kusaidia Wakenya na kusimamisha Wakenya ili waende mbele. Si namna hiyo? Mtu yule ambaye anaweza kuleta uchumi wa kutengeneza ajira ya Kenya na utulivu katika nchi yetu, na asiibie mtu ni mtu mmoja tu ambaye amebaki katika nchi hii. Yeye ni Raila Amolo Odinga. Odinga nopuoyo gwengegi kaka mano man kod nyalo mar pidho jopiny tok yudo sir kuom piny owacho mabiro mar Azimio. Kweth mar Azimio motele kod Raila Amolo Odinga koro otuyo campaigns mage e gwenge ma North Eastern kuma omedo lombo jopiny mondo gichung' kode e yor madumora boro. Odinga kiny biro timo limbe mage e kaunti ma Marsabit kuma oriede limbe e gwenge ma Moyale kaachiel kod Marsabit town. Odinga bende nokono jopiny mondo gichung' kode kowacho no biro tieko midhiero moting'o kech kaachiel kod oro makinde ka kinde. Eric Owenga, Ramogi TV, Wamba, Samburu County.
Nyakoromuga juang kwa wuk Samburu atiri nyaka masawa mar Piny Kenya kama jalup ODINGA e laro KAMPEN Piny Kenya Martha KARUA pod ne onyonore e gwenge ma masawa mar Piny Kenya kanyo timo limbe Laikipia kod Nyeri odiochieng' manyoro. KARUA ne oromo kod jochung' e kombe mopogore opogore mag siasa mano yuayo mondo riwre kode e choko ombulu e alworagi. KARUA olombogi mondo ka okwayo ombulu mabiro miyogi loch mar ten Piny Kenya e thuolo mokwongo mar yiero. KARUA bende koro omiyo jochung' ting' mar puonjo jopiny e wi sera mag Azimio e gwengegi. Martha KARUA ne oten kod gavana ma Laikipia Ndiritu Muridhi ma bende en jakom board mar campaign mag Azimio. Jotelogo nochako limbe gi Nyeri kane giluoro Nanyuki nyaka Nyahururu. Mtu asikasirike historia yake ikikumbukwa. Sababu hiyo ni wewe umejitafutia. Mwende mashinani, uelezee watu tusipoteze kura. Kama tunataka maisha yetu ibadilike kuwa bora. Kama tunataka afya, mambo ya afya ibadilike. Kama tunataka elimu ya watoto wetu iwe na mabadiliko na watoto wasome bila kusukumwa na mambo ya fees. Uweke kura zako zote na Laikipia muweke kura zenu zote kwa kikapu ya baba na mama. Hii uchumi inahitaji zaidi ya nafasi za ajira milioni 6. More than 6 million new jobs. You are number 2 in the republic. Handshake inakutatiza nini wewe? Ndiritu Muridhi ameweka stimulus program of 3.3 billion. Yeye ni county governor, wewe ni deputy president. Kawa wuk masawa wadhi nyake county ma KAJIADO kama oyudo ni ogai mar UDA William RUTO odiochieng' manyoro ne manyo ombulu e kind jodak ma KAJIADO okinyi manyoro. RUTO nochako odiochienge ka otwak kod moko kuom jokenya ma ong'ol kane osingo bero ngimagi. Walter Nyambaga ne oluwo rombego mag RUTO odiochieng' manyoro. Jalar KAMPEN Piny kod otiko mar UDA William RUTO ne ochako sero ombulu e romo manotimo kinyi kod moko kuom jogo mong'ol e boma Nairobi. Sisi ndio tulisema mtu ambaye anaishi na ulemavu, ile nomination fee for the first time in the history of Kenya hakuna mtu atalipa, kwa sababu tulikuwa tunataka kuona wale watu wengi wajitokeze ili wapewe nafasi ya kuwania viti mbalimbali. RUTO ne osingo kedo ne ratich jomong'ol e ka umedo ni sirikal biro yaro nigi thuolo mar tije kod ohala. Unapochukua hatamu uweze kuangalia maslahi ya watu wenye ulemavu katika hospitali zetu, waweze kukua na ile dignity wanapoenda kutibiwa. Kama kuna hustlers ni watu walemavu, kwa sababu hata kuingia kwa matatu na huko kwa wheelchair, Your Excellency, lazima utalipa fare mara 3. Utalipa fare yako mwenyewe, utalipia wheelchair fare na utalipa fare ya ule mwenye ataenda kukusukuma kwa hiyo wheelchair. So hata kama tunaenda kufanya biashara, saa zingine hata kupata faida ni kidogo sana. Bang' twak ma Nairobi, RUTO ne odhi dwar mar ombulu e kaunti ma KAJIADO. Mukubali ya kwamba priority ya Kenya ya sasa ni kupanga ajira ya hawa vijana ili waweze kujisimamia, wasimamie familia zao na watusaidie kujenga taifa la Kenya. RUTO ne oten kod ndugu yetu Rais Uhuru Kenyatta, tafadhali kuheshimu miaka yako 10. Tembea nyumbani pole pole. Hii njaa tuko nayo imeletwa na watu ambao hawaelewi shida ya mwananchi. Hawa majamaa wengine hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Hawa majamaa wanasoma kulala njaa kwa gazeti. Ramogi TV, KAJIADO County. E kindeno jalup William RUTO Rigathi GACHAGUA ne otelo ne campaign e alwora marungai mayudore e kaunti ma NAKURU. GACHAGUA nosingo ne jodak ni sirikandegi biro keto chenro makare mar bero ngima oganda duto ahinya to ne ji mayutogi nitiere piny. Nakuru kutakuwa na utulivu wakati ya campaign, kutakuwa na amani tukipiga kura, na kutakuwa na amani
baada ya kupiga kura miaka 5 tutakuwa na amani. Na ile amani iliwekwa na William Ruto na Uhuru Kenyatta hapa Nakuru kuanzia mwaka wa 2013. Ndiyo amani William Ruto na Rigathi Gachagua wataendelea naye. Jatend migao mar somo ngire George Magoha ogolo paro ni obok mag somb digri duto mondo onon mar neno ni obok ma ok opuodhi okotie pacho kae. Magoha ne ochiwo paro makamano e kinde ma ywaruok medore e wi obok josiasa moko. Jatend migao no bende lero ni piny owacho oseketo ikruok makare ne chenro mar junior secondar ka jopuonjore maromo 1.2 osendikore ne grade mar 6. Magoha ne loso kanotimo limbe Migori kod county ma Homa Bay odiochieng' manyoro. Jatend migao mar somo ngire George Magoha koro wacho ni onego non matut obok mag digri e pachoka matieko wach digri ma bandia. Ngire Magoha wacho ni nonro mag obok mag digri onego non e yor chik ma ok onywandi e siasa ka omedo ni duol ma ochung'ne somo mbalariany onego mi thuolo makare mar nono obok go. Every day, every week, every month, as a leader of a university, we keep checking the authenticity of degrees of our employees and our graduates who are working elsewhere. So this noise you are hearing is political. It's not professional, and I really don't have time to waste there. It's political. It is not professional at all. And by the way, it is important to allow Q to do its work. No judge can give you a degree. Are we together? IEBC cannot give you a degree. A degree must come from a university. In fact, if I was to, I don't have powers, but if I had, I would say that because of all this noise, everybody's degree should now be checked. Jatend migao no ne oloso e skul sekondar ma Kodero Bara e Migori County kama ne orange chenro mar ikruok mar klese ne jopuonjre mag junior secondar e bolai mar somo mar CBC. At a national level, we are extremely happy because we have more or less now, I can now pronounce myself as we have more or less completed, because we have 2 classrooms in Baringo, which are at the roofing stage, and 4 classrooms in West Pokot, and then the whole of the Rift Valley is done. We have another 4 classrooms in Busia, and the whole of Busia is done. Otherwise, all the other counties are done except Bungoma, where we are going to camp. Magoha bene otimo limbe e skul nyiri ma Ogande e county ma Homa Bay kama ne oyange ni piny owacho osechwalo omenda bilion 16.9 mar siro somb jopuonjre e skunde mag piny owacho. We have always ensured that money for the children, which we call capitation for children, is availed in school, and it is not 10 cents. Capitation for secondary school is a sizable amount of money, which is 22,400. For this period that the media is making noise about, and some misinformed principles, they are either politicians or misinformed principles. We disbursed money to all schools in April this year. The next amount of money, the Treasury is already getting prepared to ensure that that money is in schools before schools reopen. Ne okoni gedo mar dero manyasani mar somo ma ibiro yangi kaka Dr. Odinga Library and Resource Center biro rumo e thuolo ma jumbe 10 mabiro. We have 6 weeks at the worst and 10 weeks at the best. Best for me if they go to court, because then I will still have power to come and push, but not in the negative that I'm hoping they go to court. If they don't go to court and we have a president on, maybe we have 6 to 8 weeks. Magoha yango ni migao mar somo osendiko jopuonjre 1,280,000 mabiro donjo e grade mar 6 ligani. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Mana kamano nyakora mgajiwangi report mochiunwa gi Ali Beach makilo waigiko mar weche manyeno kinyi makawuono. Kata kamano chenro podi ela chabro manasoma moko kuom ote magi kapoka kao yuyo matin.
Muhia wa Kandari iwacho ni neno wa kiwuok e boma ma Kandara. Derrick Okomo iwacho ni neno wa achiel kachiel kiwuok e boma ma Kerugoya. Adera Monica iwacho ni Kisumo oru maber. Ominde Clinton iwacho ni sedonje chenro. Kevin Arucho iwacho ni good morning eru maber kintiere Mbita. Joseph Kimotho iwacho ni count me in. Vitalis Ochieng wuod game Karariu iwacho ni good morning amor kantiere kodu e chenro maru Piny. Odongo wuod Asembo Jangoma iwacho ni sedonjo chona kintiere Asembo got bondo. Emilia Uksa iwacho ni oyaure intiere e county Masiaka bende iwacho ni amos ni Maka Daniel gi Sheila Ochola gimin pilot. Carolina Dhiambo imbe na neni iwacho ni amor kodu Ramogi TV ler. Kasera Jarinya iwacho ni neno wachiel kachiel kiwuok e magawa mar Radisson Blue mantiere county ma Nairobi. Ochieng wuod Ahero iwacho ni ineno wa kintiere Naivasha kendo yudo wa loud and clear. Kok manya kwa Ramogi Juang meda orobote magi wabiro medo somogi kwa dhi nyime gi chenro makama. Koka mana dhi koyo matin mabiro en nonro mar gazet kaneno kanyawadwa Cleophas Oluoch gi jafombo marwa Collins Okaka ikore e yo makoni kod kocha. Kik dhi mabor. Baby,